Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Negeno marano duching mari obedo makare kamoro moro ma intiere janeno mar Kalatvlive otieno makawuono mar chieng' tich ang'wen tarik 23 dwe mar ang'wen higa 2020 to kod auchiel machiegni e weche manyien e kidienide mar ng'iendo weche nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko mar nyadendi Bella Achieng' ka weche geke bende nyalo luwo achiel kachiel kokalo e mbui mago mag tudruok manindo kalatvlive Facebook, X @kalatvlive kaachiel kod YouTube bende Kalatvlive Kenya. Wachako kama wayudo ni duond buch siasa mar ODM kaachiel kod UDA odiochieng' makawuono koro ne obago romo bende nochwe koma kod jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto. Romo machalo kama en manendo mabende igeno mar mondo mi omed tego winjruok e kind duond buche siasa ariyogo kuma bende nitiere piny owacho manywanda kata broad based. Ne oyuore kod jotelo duto mantiere kanyo e od bura mamalo kanyakla kod od buch seneta bende gi jogoro mag ODM kaachiel kod UDA gi jotelo e kweth go koma no kaachiel kod mathotha. Romo machalo kamano bende noyuore kod ogai mag duond buche siasa ariyogo e kinde niendi ma igeno mar mondo mi chenro mag timo winjruok obedi e kindgi motelo ne yiero ma higa manyien mar 2020 to kod 7 e kinde ma tungni bende osebedo ka nenore e kind duond buch siasa nogo manendo mar ODM bang' kweth nendo mar Linda Mwananchi balo kod dwaro margi mar siro jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto lwedo e tielo mar ariyo. Mago timore kinde ma kweth nendo makwedo piny owacho mar United Opposition bende odiochieng' makawuono ne odhi nyime kod rombe magi mag manyo sir kawuok kuom jopiny e gwenge mag Ukambani e kaunti nogo ma Kitui ka otelnegi kod ogai mar Wiper moluor Stephen Kalonzo Musyoka, ogai mar DCP Geoffrey Rigathi Gachagua, ogai nendo mar Democratic Action Party of Kenya DAP-K Eugene Wamalwa kod ogai mar DP manendo Justin Bedan Njoka Muturi e kind jotelo mamoko mabende koro nonyiso oganda makono mar mondo mi obi osergi lwedo e yiero nendo mabiro ka Kalonzo osingo ni gik ma jatend piny Kenya timo gi kinde niendi biro miyo gichako gichwale do nendo mar ICC kaluwore kod nek mag oganda. Wach mosiri kod jotelo go iko mamoko mabende oyango chieth nadi mathoth ma oganda jo Kenya kalo magiyango ni okeli kod William Samoei Ruto. Hata huyu Ruto mwenyewe alikuwa amewekwa kamba hapa, nikamtoa akienda ICC. Sasa tunamwambia ukiendelea na tabia ya kusema vijana wa Kenya wapigwe risasi, bila shaka tutakurudisha ICC. Wewe ujue hivyo. Hiyo tabia ya kusema watoto wawawe, we are documenting every occurrence. This is a country that must remain democratic, a country that must remain under the rule of law. And you, Mr. President, if you don't stop your goonism, we will take you back to the ICC. Wangapi wanasema hivyo? Hii mawe nasikia ukizunguka mara 7 unageuka. Nataka mtafute mawe ingine hapa Wakamba. Kasongo akuje. Asuzunguke mara 7. Awache uongo. Awache wizi. Mtatafuta jiwe Wakamba? Mtatafuta? Hii Kasongo ametusumbua. Pahali imefika sasa ni Wakamba mtafute mawe, asunguke mara 7, awache uongo, awache wizi. Na awache kuua watoto. Si ndio? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amesabaratisha maendeleo ya Ukambani? Nani anadharau Kalonzo Musyoka kiongozi wetu? Kasongo aende asiende?
Muko tayari? Yani nataka niwaambie, tukisema one term, tuambie wale wanasema Ruto two term. Ruto ashakula paka share yake ya two term. Yani kwa miaka term moja amekula ile ya Uhuru ya term yote mbili. Aende asiende jamani? Si ashakula second term yake? Sababu tukimweka endelee miaka ingine 5, haki ya Mungu, there will be no country left. Sababu ya wizi unaoendelea, amepora kila kitu. Sasa juzi ameenda kule Italy, amepitia pale Dubai. Si unajua hapo ndiye anaenda kufanya madili ya kuongezea bei ya mafuta? Akipitia kule, akitoka mtasikia tena hata bei ya stima inapanda. Kwa sababu William Ruto hakuna kitu kingine ameshika katika kazi yake ya urais, ni kuiba, kupora, kunyanyasa mwananchi ule wa chini. Inyapare duel mar jotend migepe mabende en jatend migawo mochung'ne tudruok pinje maoko migosi Wycliffe Musela Mudavadi ojiwo jotelo duto e pacho kaende mar mondo omi otim tijgi odendo mar bidhruok ma ok gidonjo wechege eko mag mibadhi mabende ikawe mit bile kendo miyo mwandu oganda jo-Kenya gin mago eko malala. Ka otwak ayanga e kinde nendo mar yawo romo nendo mokelo kanyakla jotelo mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe e kinde niendi makoro ikedo kod mibadhi oyango kanyiero ni piny owacho margi oseketo kenge makare manindo mar neno ni orakruok koda wechege eko mag mibadhi e kinde jotelo kaachiel koda jotich mag piny owacho, wach mabende osiri koda moko kuom jotelo e duolo nogo mochung'ne kedo gi mibadhi kaachiel koda nyawo bidhruok mar oganda mano Ethics and Anti-Corruption Commission e machuok EACC. Kenya has put in place over 10 pieces of legislation targeting corruption, financial crime, transparency, and accountability. A clear indication that the legal foundation is not the weakness. The greater challenge now lies in consistent enforcement and effective implementation. Kenya's efforts are also aligned with global standards, particularly those set by the Financial Action Task Force, of which we are a member. The FATF's peer review framework places strong emphasis on beneficial ownership, transparency as a critical tool in combating money laundering, illicit financial flows, and the concealment of criminal proceeds. I must say, as we stand today, we are not doing very well in that area. So we have to work at it. We are operating in a rapidly evolving global environment defined by complex financial systems, digital transactions, and virtual assets, and increasingly sophisticated networks of illicit financial flows. As we have heard, corruption today is transnational, adaptive, and deeply embedded within global systems. This reality demands that our response be equally robust, transnational in reach, technologically enabled, and institutionally aligned across borders. Jalupo gaye duond buch siasa nendo mare Jubilee manendo Laktar Fred Okengo Matiang'i oyango ni gin kod adieri ni gidhi yombo e yiero ma higa manyien mar 2027 kendo kawo telo kawuok kuom jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto ka otwak e gwenge eko mag Bahati kaunti nogo ma Nakuru e hoho mar Okaka e kinde mabende koro ne odhi mara mondo omi oyaw kanyiendo apisi mar duond buch siasa nendo mar Jubilee. Laktar Matiang'i oyango ni gi e kinde niendi oganda jo-Kenya kik chunygi tho kendo kik giwit geno ka okwayo kwe kinde niendi mabende koro yiero kama higa manyien medo kayo machiegni. Oyango ni e jatend piny Kenya kod piny owacho mare wuondo oganda jo-Kenya ni nengo modhi omedore kaluwore kod lweny
mantiere kind piny Amerika kaachiel kod piny endo mar Iran koyango ni omed nengo modhi mar mondo mi moko kuom jotelo e piny owacho okaw omenda jopiny ka okalo yo nendo mar mibadhi. Kwamba tuendelee mbele na amani. Nimefika hapa ya mwisho, nimeuliza hawa viongozi ambao wako hapa, tukiwa na wananchi vile tuko namna hii na nyinyi mko hapa ndio mnapiga kura, nani anasema tunawezaje kushindwa uchaguzi nyinyi mkiwa hapa? Do you think we can lose this election? Hapana, tuko tayari. Wale wajiandae, waangalie hapa, tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Tutangoja ile siku. Tafadhali enda chukua kadi, wale hawajachukua tujipange, tuwe tayari. Wakati ule tunaamuka asubuhi na mapema kufanya kazi yetu ya kidemokrasia ya kubadilisha uongozi huu. Tumekubaliana kabisa, na tuko katika mrengo wa one term. Tukae na umoja na amani. Ndugu yangu, mimi nakupongeza na tunarudi pande hii ya bahati tena. Wacha kampeni ikianza, mimi nitakuja hapa kukupigia debe. Nitapita hapa, wachana na maneno eti ya kuja kufanya mikutano ya kistaarabu hapa. Mimi nitakuja kwa manyumba zenu, nitakuja kwa kijiji, tukae na nyinyi hapo, tukule mkimo, tupange mambo ya constituency. Tumekubaliana? Ni wangapi watanikaribisha kijiji? Basi tutaonana hapo wakati wa kutafuta kura, na ninawaomba kwa unyenyekevu. Mwisho nikimalizia kabisa, kabla sijaondoka hapa, tafadhali, na wale wengine ambao hawako hapa, wako nyumbani, mwambie wao wanikumbuke. Fred Matiang'i yule wa Jubilee, tunataka kuongoza nchi hii, kubadilisha nchi hii, kunyorosha nchi hii, kurekebisha shida ambazo sisi zote tuko. Na msipoteze imani, don't lose hope. Najua haifanyi. Watoto wengine ambao wako hapa grade 10 imekuwa shida, hawa kazi imekuwa shida kwao. Don't worry, don't lose hope. Help is on the way, tuko tayari. Na sisi tutanyorosha maneno, tutasafisha vile mnajua, itakuwa kama ile kazi tulifanya wakati tulikuwa kwa Ministry of Education. Hapa namna gani? Ndio hiyo kazi mnataka? Nionyeshe mafuta. Nionyeshe wale ambao namna hii. Shida na tulikuwa na nyinyi the other day, hata mliona wakati wa TV, wakati nilikuwa naongea. Shida hii ya mafuta kuongezeka hapa, ni tuseme tu ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anatuona. Ni kwa sababu ya wizi na ufisadi wa serikali hii. Wakubwa wa serikali ndio wanataka kujitajirisha. Wanaenda kuandika macontract pale ya uongo ya kujiongezea pesa, ndio sisi tuko na shida ile tuko nayo saa hii. If they want a reason, this is why we want them out of office. Kwa sababu wameleta shida sana kwa wananchi wa Kenya. Ama namna gani? Mnataka kuendelea na shida kama hii? Basi tukae tayari, tujiandae kwa August 2027. Tufanye kazi, tujiondolee hii shida ya hawa. Atend county nendo mabosi ya korogoyo kange kedo kanyendo koda landruok mag kutege komagayaki mainede banka koro gibede chielo kuom county saparga bicha makoro chwale chanjo nogo mar geng'o landruok mar kute ogogo manendo mong'ere kaka lena kapa vere mabende koro oganda nitiere kod thuolo mar mondo mi oti kode geng'o tuono endo. Ka otwake ka tiegruok nendo mar chenro mag thieth manendo KMTC mabusia, jalup gavana ma konendo Arthur Odera ogoero kamano ni migawo nendo mochung' ne chenro mag thieth e pacho kaende ma oyango ni kaunti onogo koro nitiere ong'ala manyime mar rakruok koda kute ogogo, wach mabende osere koda apisas mowuok e migawo nendo mar thieth. The war against HIV, where we are thinking about convenience. Make it easy for people to prevent infection. Make it easy for people to get ART, those who need them. Make it easy for those who want to test to do so. And that is why I keep asking Connie, where are the home test kits? Are they available? How many people are using? Good news on this one, the one we are launching today, is that the uptake has been very swift and very good. Within 3 weeks, we have nearly exhausted our stocks, the initial stocks. But I'm really happy that within our county, our people realize the need to protect themselves. They realize the need for convenience, and they realize that we must trust our health system and make ourselves responsible protectors of our own health.
Busia County is one of the 15 counties in the country that are privileged to be among the ones leading in the rollout of PrEP. And not just PrEP, but the long-acting lenacapavir, as we've all been told and we are seeing on the banners here. This is just not a step towards giving something that is long-acting, but it's ensuring that we are meeting our community with the prevention needs. Serikali imekuwa na mikakati nyingi ya kuzuia maambukizi ya HIV, na hizi mikakati zina target watu wenye wako HIV negative. So mikakati yenye iko yote ina target watu wenye wako HIV negative. Ndio maana tunaita pre-exposure prophylaxis, kwamba tumia dawa kabla ya upate maambukizi. Tumeelezwa na ndio tukitoka hapa twende tueleze wenzetu. We are now ambassadors for the issues of HIV prevention, and you have been told so many intervention areas, and today we are here to launch this lenacapavir drug, and you have been told it's not a vaccine, and you have been told taken through the steps, and you have also been told where it's supposed to be injected. You have been told you are injected 1.5 ml and you are supposed to inject it on your thigh. Na hiyo yote ni ya madaktari. So the two tablets, then again take the next day. So get the message right. Get the message right. Don't go and spell rumors out there. Weche mamoko ni ogai marobile pacho kende Douglas Kanja odiochieng' di makawuono krono mole nyimod bu Senate mar Muromio chiw chal mararita kwe pacho kende. Kinde onogo Senate County nendo ma Nairobi Edwin Sifuna koda nyawadgi manendo Maviga Godfrey Osotsi nora kore kode koda penjo malich ka kete urindi malieta ewi romo mar lenda mwananchi mabende de bagi e boma ni ndimo Kisumu chieng' Jumapil kane oyango ni arita kwe mar Jo-Kenya nitiere kare kendo romo machalo kamano endo bende en mano madhibedo mar kwe. By saying this, honorable chair and honorable members, number one, let me say that our country is safe and secure. All the people of Kenya and their properties are safe and secure because the 100,000 plus police officers of this country are on duty fulfilling the requirement of the Constitution on 247 in all the villages of the Republic of Kenya. All the 1,300 police stations that are distributed throughout Kenya are working in the fulfillment of the requirements of the Constitution. So I want to assure the honorable members here, the entire Senate, Parliament, and all the people of Kenya that we are safe. That's the starting point. Number two, honorable chair and honorable members, on matters raised by the honorable senator, Honorable Senator Duro, the Senator of Isiolo, they are very, very sensitive matter. And the National Police Service takes them very, very serious. And that is the reason why when I got her concerns, I did direct the DCI to assemble another team from Nairobi to look at all the issues that have been raised. And then asking at this level, honorable chair and honorable members, is that the honorable senator is going to work, closely with us so that we can be able to conclude these issues, because she has raised weighty issues. We need them. We need to record those statements by the new team so that we can be able to clear all the gaps that could be existing, and also, open and ensure that the entire investigation is actually fully exploited. I think that's the only asking from where I sit to the honorable senator. Jopuonj mapacho kaendika okale ruroga gi manendo moting'o nat kaachiel koda kupeta koro choko gi ogirimiti koda kamisen mandiko gi Teacher Service Commissioner kaachiel koda okumba nendo mar thieth mar SHA mar mondo mi giyud chenro mag thieth e yo nendo makare.
kagiyango mandiebo manendo ma Mombasa jogoro Magnat Collins Oyuka chiel koda akelo misori mar Kupeta oyango ni winjruok makamano en manendo makuro dhi bero chendo gi kuma githietha madhi neno ni chulo negi okumba nindo mar shae wangsa kama bende koro giwinjore ni oyienegi mar dhi manyo chendo gi kuma githietha e pinje go maoko machalo kaka Turkey, India kaachiel koda mamoko wach mabende sere koda jotelo okumba nindo mar thieth mar SHA. The systemic failure is being addressed. There is assurance that the systemic failure, especially of the pre-authorization and so on, those are things which are not going to occur, and that was the agreement. The teachers, there is going to be a revision upwards to where it was on the issue of the capitation, especially on the capping of the outpatient cover, and at the same time we are in agreement that there is not going to be a co-pay of shots, that teachers will walk in any of those facilities which are contracted and will be treated normally. Mambo ya last expense ni Jumatano wiki ijayo yataanza kulipwa. Tachunguza kamili tukitumia darubini kuona kwamba haya yote yamelipwa ama yametendwa. Ni kama tumeweka mikono kwa mkataba maalum. It's an agreement for 3 months. High blood pressure, diabetes, service providers must, and we've agreed, must, or if I want to be very specific, shall provide 3 months drugs to our teachers who have chronic illness. Ex gratia payment, we had legal issues surrounding these payments, but we have also agreed that these hurdles shall actually be gone over so that teachers benefit from ex gratia. I think those are the issues that basically we have agreed on. Last expense, yes, our members have been asking. Since SHA took over, the issue of last expense was forgotten about. A timeline has been proposed here that must be followed. To this end, we have agreed on the following. 1. Processing and payment of last expense benefit. Parties confirm that the last expense benefit is a key component of cover payable at the rate of Kenya shillings 300,000 upon demands of principal member. The initial 160 claims received by TSC and SHA have since been processed, and payment to the next of kin will be released effective Wednesday, 29 April 2026. Ayena mar mondo wakawie mokwongo janeno mar Kala TV waduogo banki ne machoka gi weche mamoko mathoth omiyo mere mana kete Kala TV nikech ma e odwa. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Machiegni kendo jopuonjre mowuok e kuonde tiegruok koma gitije lwede pacho kende mangima obwogo mar biro bago ng'anyo mar tipo Manyien bang' migawo mar somo golo chik mar mondo mi kinde nendo misidho gi kondo kata graduation ke giti kod law nendo moyiedhi manendo mong'ere kaka gown, to kar manendo giyie migi lewni go eko mabende gitimo godo tiegruok mag tije lwedo. Gisingo ni ok gibiyie mar mondo mi ket gitenge kata koro neni ok gitiyo kod gowns e kinde magitimo graduations ka giyango ni ponono piny owacho koloko pachi wacho nogo to gibiro luongo ng'anyo e pacho kaendi mangima kendo rocho chenro mag somo e kuonde tiegruok mopogore opogore makamago. We will no longer tolerate exclusion. We will no longer accept uncertainty. We will no longer allow decisions to be made about us without us. Yes. Yes. Do you all agree? Yeah, we agree. Our voices must be heard and our rights must be respected. Yeah. Therefore, on behalf of all the technical and vocational students association across the country, I hereby declare that we are going to fight for the rights of our own comrades. We are going to pursue legal ways and we are going to ensure that our comrades have been all the time heard and they are at the center of any business that has to be conducted. Ambacho kinatuuma sana ni PS wetu ameua dream ya vijana wadogo kama sisi ambao tunang'ang'ana tuone at least kama tunagraduate tuone kama tunaenda mbali, lakini hawa PS ameua dream kwa kusema ati no wearing graduation gown during graduation time. Sasa tunauliza watu kama sisi tulikuwa tunatamani, kwa sababu wazazi wetu wanataka kuvaa hiyo gown, sisi ndio tulikuwa tunaona hata tutakuwa macho ya familia na tuvaa hiyo gown tusherekee tuwe na amani, lakini yeye ameua dream zetu. Yes, tulikuwa tunakuomba sana urudishe gown. Kama sisi vijana tumesema tutaongea na wakubwa wetu tujue venye kutaenda from next week, kama PS hata kwa ametu address, kwa sababu hata issue of help TVS ni shida, issue of scholarship shida, kila kitu shida, kuapply shule shida, yani kila kitu ni shida. Ndio tunaomba student representation shida. Yani tunauliza sisi kama youth, na sisi kama students,
watafanya aje pia si tusikie kama watu ambao wako university. Kinde ni machendo mar timo ndiko ne joluto ombulu medo dhi nyime pacho kende oganda mathoth pod medo kwa mar mondo mi wuog oko kendo ne nigi ndikore kaka joluto ombulu ibiro yiero jotelo geko makare kochopo yiero ma higa manyien mar 2027. Kwayo ma kamaendi ogoli kod jalne odwe mabende olap dhoge ndong' ne kom mar Market Milimani Woda manindo migosi Victor Jajok mabende ojiwo jopiny mar mondo mi owuog oko kendo ne ni ondikore kaka joluto ombulu. Kawuono wabiro ka Huduma Center kama kar jot mar IBC ma Kisumu. Wabiro ka gi team maduong' mang'eyo ni by the end of the day wadhi register ji chiegni 500. Koro wadwaro ni IBC wasewuoyo gi IBC ginyisowa ni gitimo mobilization mondo mi giyud more officers mondo bi okonywa watim registration as fast as possible. Gima chaka yudo ka en ni wan gi IDs mang'eny mapok obedo collected. Koro this is part of our own initiative again that we wadwani wang'is jowa mapok okawo ID from tomorrow. Wabiro liars gi the immigration department mondo mi wagone joka ogone gi simu mondo mi gikawo ID, because without ID you can okinyal go kura, okinyal register as a voter. Koro wawuoguro ko karombwa wakauro ID mantiere ka, but at the end of the day kikawo ID kende kawo ID ka iti register as a voter. Wang'eyo ni wadhi election ni ka waonge jakom Raila Amolo Odinga, lakini gima dwa na konyo gandawa en ni all is not lost. Pod wan gik mang'eny monego bene watimo ne ogandawa kaka joluo. Nitiere yudhe mang'eny mowuok oko manyo kombe mopogore opogore. Nitiere jokwa mabeyo manitiere positions gi. Ka wakawo kura mwagonegi, wang'eyo ni wadhi yudo lokruok mwadwaro kaka community. Emomiyo akawo thuolo ni makende kendo mar kwayo ojende tetetetete, mar kwayo mine wa tetetetete, wuone wa tetetetete, kapok i register as a voter, wuog oko mondo register. To kani register mabor, bi mondo transfer kura mondo mi go kura no, mondo kikwa ensure kikwa wadhi kaka last time mane over 700,000 votes ma Nyanza nonindo kakogo. So en gima wabiro timo, wabiro timo mobilization through churches, wabiro timo mobilization through funerals mondo mi wa ensure ni jowa duto te wuok oko mondo kaw kura. Adundo bo siasa mar United Democratic Alliance machok UDA odiochieng' ma kawuono ne obago yiero mag jotelo kod gwenge counties maromo 10 kod 8 e pacho kaendi mangima kama ne yiero jotelo maromo 20 e polling station ka polling station kod kuonde geko mag luto ombulu e pacho kaendi. Chenro machalo kamaendi yango ni nodhi nyime yo makare mana kaka ilero kod jakom mar UDA kaunti ni ma Kisumu migosi Richard Ogendo mabende okwedo wach nendo mar timo zoning. Kawuono members mag United Democratic Alliance Kisumu County kata UDA nigi yiero e polling centers margi. Wan gi polling centers over polling centers 750 gi wiye mi itime yiero kawuono. Polling center ka polling center idhi yiere dhano 200. Koro mage joka biro wuok to dhi yiero ja ward ya sub county kata constituency kato yiero county. Momiyo watimo ma wan kaka chama mokwongo ni sheria, o confirm ni sheria, but mar ariyo most important ni wachako ikruok mar re-election mar party leader marwa His Excellency the President William Samoei. Waloso masin modhi gweng'. Wanyonore mana gi jowa ka giwek luor nikech kuondegi giwacho ni gine maging'eny. To kung'eny tiluora. Dongi ni kilo mari mang'eny cha, wan bende miwacho ni thin ni wabiro go wariwo President Ruto lwedo to dok. Gini en selfish. Members mag ODM in general ohero gimiluongo ni competition. Gima ok gidwar en nomination mitimo yo marach mamiyo gibedo ang'o suspicious. Kamoro ng'ato dwaro zoning mondo oket nyamin mare, odwaro zoning mondo oket wadgi, odwaro zoning mondo uso tipo. An kaka ng'eye ka wan jo demokrasia adier, to jo UDA biro chungo candidates from MCA, MP, Senator, Women Rep, Governor and President. Kanyo bende makele gi komar mi weche manyien e kidieny mar ng'iend weche
Weche mamoko manyien biro dok kanyo odiechieng' makiny saa 10:20 mar okinyi ne jogo eko mochwalo ote mag jamtaura Awasi wacho ni watching live from Awasi. Lech Samuel wacho ni aneni maler. Jafwambo Felix Omwami wacho ni aneni mayo musiepa. Kaeto Soja Soweto wacho ni amora neno Kala TV kantiere gwenge eko mag Sundu kantiere kaende kod Menoda Adorin. Ne ji duto mabende nobedo koda chakruok nyaka giko. Agonu erokamano mathoth uriti masani. Nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloko marwa en nyadendi Bella Chieng'. Ka weche geke bende pod inyalo medo luwo kokalo e mbui magwa mag tudruok manindo Kala TV Live e Facebook, X @Kala TV kaachiel kod YouTube bende Kala TV Kenya. Weti masani.